Cha kata ng'ano bed marach machal nade to wayier chama. Chama dhi loso chike od bura. Chama dhi kelo representation mantiere kacha. Koso ma iye ma moko ma ikono jopiny ma jopiny chopo to penjo ni kar wayiero jok mage mantiere kar ka. Penjo moro napenjra. Josiasa riek ga duto sama gimanyo kura. Fuwo donjo ga kure? Kiyiena mondo mi apenj penjo machalo kama tok kawo kura. Ma koro kata gik jopiny onge. Dipo ni mano e direction mantie ga mar yiero chama kopogore gi dhano. Cleo, ing'e ni ka jopiny owuok oko mogoni kura, ka in ng'ama nigi conscience mind, to onego bed ni tiyo ne jopiny mogoni kura. To anyalo wacho ni gimomiyo ji chopoga kamoro to lokore, en ni nyaka wa also wanyis jopiny no deviate kuom gimoro ni gonya kapok oyiera. Kawuono ka Cleo wachung' kodi to atiyo gi 50 million e election kaka koro sani ok wan e by election it is only one year gi few months wadok e general election. Ing'e ni jomochung' gi te otiyo gi pesa gi gichal jomo invest mondo ng'ani oduog otini ka ok no kogonyi to nyiso ni nyaka oduok pesa ne mokwongo nikech ong'iyo kendo future nyaka okwong omany pesa ne emomiyo iwinjo ka kata mana parliament iwacho ni it is a rogue parliament nikech gidhi to giwacho ni sirikal ni bill ikelo wakalo nigo imiyo wadi koro sama omigi no wiye dhi mawil gi jopiny nikech ang'o nyogonyore aparo ni waa nyakach ne nitiere neno Jwang' Kombudo mane wacho ni chuth chuth ber akumu jakoger ogonyore kodi otiekore kodi chuth ber koro yo rach in ok ipenje nikech nosetiekore ang'owa koro onego wanyis nonego watim civil, I mean, civic education ne jogo kura onego bed ni wavet ng'ato kik ajuog ng'ato ni nyaka imiya pesa koka yieri nikech sama miyi prabija no ikia kuma prabijno ae to an to pok iyiera. Erokamano. Ang' ang' adi kanyo ang'e ni ang' aduogo iri e round machielo pod ka wantiere kar ka. Ang'e constituency moro Kisumu ka ang' awache ting'eye ka awacho ni mosegolo independent candidate osego jok mobiro gi milionde mathoth go te. Eh. Iyiere ga nang'o kama entie.